Wale kaunti ma Kisumu kama bende wayudo ni kwe nitiere boma ma Kisumu kod alwora mare kendo chenro dhi nyime kaka pile. Ohelni kod yore mag wuoth bende dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora e kinde ng'anyo ma bende dhi nyime pacho kae. Kathoth johala bende ne ochopo kuonde mag ohala moko bende ne ok ochopo. Tesend nyamburko ma Kisumu Bus Park moko kuom joriemba nyamburko ma bende ting'o jowuoth ni ochopo kanyo mar ting'o jowuoth ka moko bende ok ochopo. Gwenge kata kar dak ma Kondele kama bende ng'anyo ohinyo bedo. Onge ng'anyo gi kinde ni onge ng'anyo ma bende dhi nyime kar dak no ka bende ka jodak ma Kondele dhi nyime kod ohelni gi kendo gidhi nyime kod tijegi ma odiochieng' ka odiochieng'. Moko kuom jokedne ratich oganda e gwenge ma Kisumu oloso e yo machalo kamae e wi ng'anyo ma bende dhi nyime e pacho kae. Wuok kawuono mondo wachung gi jowa manyonegi mwaka ma 2024 but gimo mako dhowa kawuono ni ati kawuono nyaka guns mano timre Nairobi ka obedo implanted Kisumu kai. Lekna kendo wawacho niya wan kaka jo Kisumu we are always peaceful. Ka wantiere Kisumu kar kae wayudo ni mandamano ntiere chik kendo en chiko yino ni mondo watim mandamano to wayudo ni seche duto kwaketo mandamano to wayudo ni nitiere guns mobedo deployed, nitiere guns moketi ni mondo tim ang'owa okethnwa mandamano to mandamano marwa is always peaceful. Wayudo ni kata kawuono nitiere jok manoketi in strategic areas manyo some of our comrades. Comrade Boni is imanyo everywhere. Nitiere jok manoketi ni mondo mi omake. Kwetha mar rowere moko ma bende ne tiyo kod pikipiki ne oketho twak ma bende jogo ma bende kedo ne ratich oganda e gweng' ma Kisumu ne bedo godo mara ne wacho ni geno gibro dok chien e wechego mag ng'anyo mar medo sundo sirikal e wi nek ma bende dhi nyime e pacho kae. If these people want to seek justice, they should not interfere with infrastructure. They should not use products and other methods of destroying the country. We are not here to accept what the government has said. We need peace. We are not a crime against humanity. But they should use a good method to address what they want. But not to use method of hooliganism, not to use the method of looting, not to use any method of violence. So they should give us peace because it is what the president and the prime minister is doing. Raila Odinga is the final person, is the person we are taking order. If he said do this, we shall do. If he has kept quiet, nothing will take place. Let them follow the procedure of looking for justice, but not to interfere with the business, but not to interfere with the flowing of traffic. We are taking order.